mag bero weche thieth e pacho ka. Kawere kod mane ni jatend piny William Ruto ochwalo ote mar kuyo ne anyuola mar gavana machon Narok Samuel Tunai manowito min-gi mama Anna Tunai kowuoyo bang' romo gi anyuola mar Tunai. Ruto Anna Tunai kowacho ni osebedo kotelo ne jodak e kaunti ma Narok kokalo kuom nyithinde. E wi mano, Ruto bende ojiwo ji mondo oyie gi chenro mage mag bero sekta mar thieth kowacho ni chenrogo biro konyo joma thoth e pacho ka yudo thieth makare. And friends and relatives from Narok, Kajiado, Samburu and Nairobi na sehemu zingine zote, kutokana na ile gharama ambaye tumegharamia kama familia, ndio naelewa sana the Kenya Kwanza agenda ya health, kwa sababu kusema kweli, Your Excellency, hiyo agenda yako ya kusaidia hasa wale watu ambaye hawawezi, mimi I've experienced as a, we have experienced as a family, na kusema kweli, unless the government intervene in the manner in which His Excellency the President has planned in the Kenya Manifesto, a lot of Kenyans wataumia sana. Mambo ya ugonjwa imekuwa nyingi mno. Huwezi enda siku mbili bila kusikia mtu ya kansa, hizo magonjwa mengi, na nafikiri ile ambayo ile kazi ambayo unafanya tunakuunga mkono 100% kwa sababu tunajua itaenda kusaidia wananchi wetu. In very many special ways, she has made a contribution to Kenya through her family members who have provided leadership in many aspects in Narok and across the country, and in many ways.